magi yiero parliamentary select committee moyiero IBC selection panel. So oken gima nyien madhi timore. To kata ka jogi ywak ni seche moko nambni jo Azimio tine od bura, so bipartisan neno ka gima podi onge gima dhi konyogi e yo malong'o. But ka gisewacho ni bipartisan omeno ni wan gi waseyie ni wadhi bedo gi equal representation e panel committee ni. So committee ni ji dhi bedo gi duol marom. To wiwa kik wil ni gimomi iloso gini eni mondo kwe obede, eni mondo yie obede gima jogi yiero. Koro nyaka dhi winj duondgi. Onge luoro ma ng'ato onego bed ni nigo nikech jo Azimio nigi minority leader gi Wandai, jo Kenya Kwanza be nigi majority leader Kimani Ichung'wa. Ka jogi kineno ka jogi oseyie ni koro giduogo e adier. Wabed gi yie ni equal representation cha dhi bede. Ma kata ka jogi boyiero another IBC selection committee magote nyalo timre. En mani kama wachope ni to koro oyudo ka yando yier mosetim gazettement mar IBC selection committee. Makoro wakia ni jogi wadwa timo gi nang'o nikech osemigi contract. Koro luoro kende monego bed ni nitie en IBC selection committee mantie chasani nyaka bed di gazette. To kod di gazette gi to bochuno ni pod nyako chulgi. Be nyalore mondo bed di gazette. Yeah. Mano to gima dhi nyalore nikech koro ka jogi bipartisan committee ni oromo bo wacho ni uwacho ni shida nitie e yiero jok madhi yiero IBC. Koro kama lweny nitie to kara wachak manyien. To ka wachako manyien jok manose yier ka nyose migi contract. It's an office that is created out of law. Bochuno ni wachulogi makata gitiyo kata ok gitiyo. Koro nyaka chulgi omenda wachulogi nikech it's a contract. Mano be kendo ketho pesa. To ponya bet ni wayuago uchumi wayogo ni serikal onge pesa to nitie jok ma wadhi chulo mondo titich maonge. To issues mantie weche mag ng'anyo anapani ber ni the next time ka ng'ato luongo ng'anyo obed ni luongo maandamano on issues that can be solved by maandamano. Nikech okinya wacho ni uandamana ni udwa ni reinstate the Cherera 4. Udwa reinstate the Cherera 4. Jogi no resign. How do you unresign somebody? You cannot unresign somebody. So obed ni nitie Irene to no resign. Irene no resign to ineno ka no dhi mo face tribunal mane be obedo formed cha. Manya ten piny ogole. Bo gole. Koro entere gi legitimate. To koro en tinyal duoke. Ang ni duoke nadi to tam gi be koro orumo. Nikech aber ka kata wago maandamano to wabed ni wang'eyo ni en cost of living. Nikech koro sani jogi dwa dhi wuoyo weche cost of living ni wowe kanye japiny ma wuok oko pile neno dhigo maandamano. En cost of living ni make kabisa. Electoral changes can be found, but let us also give dialogue a chance. Adwoki mana kare cost of living kata bech ngima mabende koro ganda ywago ne pek yudo ka thuth gane penjore ni to no ket mana wach mar IBC mbele kise mabende koro ni chwalo ywak ewi twak monjo bed ni bedogo wach maduong' nen mar IBC. To IBC ne gimo konyo go japiny mana mondo miket telo makare e kombe. Oken gima bende pono ne jatelo nitie kako okoluyo makare mar loso nengo mar ngima. To ganda moko neno ka gima ni koro olok ne gi ng'egi. Biparo ni loko keto wach IBC cha mbele nyalo konyo wach mar cost of living kata bech ngima mapek. Biparo ni jotelo iko loko ne jopiny ng'egi. Kanye mewacho ni it's a very delicate balance. Kamiluongo maandamano tikao bech ngima iketo malo, iketo jopiny neno ni ngima to tek adier. Ngima to tek maka ng'ato ng'isi ni wadhi ng'anyo dipo ka wayudo konyruok moro tiwuok idhi. To koro kochopo seche ma ji wuoyo tiyudo ka koro en mana wach IBC, wach appointment to public offices, domination mar tribalism and all that. Mage makoro jiwe to wach mar cost of living ni onge. De bed gima ber zaidi ka jopiny be feel ni wach cost of living ni be mochako ket malo nikech ma affect everyone.
to onge kaka ibo yudo kata teko mar dhi andamane wach IBC ka wach cost of living nikech bochopo point ma onge ng'ama nigi teko, onge ng'ama nya afford chiemo. Jotendwa to bo afford chiemo kata ka umogo kawuono ket 1000 gorogoro pod gibo afford, lakini onego bedni kata seche magichiwo report ni wawacho ni maandamano chung matin, this is the way forward by partisan dhiloso magima. Onego bedni waketo emphasis that parliament should also be forced to create policies manyalo reduce cost of living for the common japiny. Nikech kaka weche nitie sani to onge gima loso weche IBC dhi konyowago. Mago gik ma 2027 okonya bet ni wawuoke e yiero to kendo wachako gombaka mar yiero moro mabiro. An electoral process must always come to a conclusion. Seche manyiso ni jotendwa keto mana dwach gi mbele kopogore gi mago mang jopiny. Mana kaka iwache no, jotendwa ng'eny gi koro yudo ka sani gin gisechako go kwan mar 2027. Cost of living ni report nika waneno ka jo Kenya Power nyo revise tariffs margi. Eno ka sani taya idwa nyiewo stima, it is too expensive. Okay, unge kaka ni nyiewo stima, ichaki nyiewo oduma. So if the government, if these talks onego bedni keto ma seche ma wuoyo, can we also talk on duoko subsidies maneni tieka? Nikech the same baba ndalo machuok be poko bodha ahinya. No wacho ni cost of living has been caused by so many other factors. Matiende ni onge oken serikal kende. Wasebedo gi kech, wasebedo gi prolonged drought mane Kenya poko neno in the past 30 years. There are such factors. Nitie the general global economic factors. Momio dollar sani is also very strong against other currencies. Ka pesa wa mar Kenya podonge value. Lueny be pod dhi mbele Ukraine gi Russia. Lueny no sekelo a lot of other effects. So ang'oma miyo jo Kenya nyalo yudo ang'o minyatim gi jotelo nyatimo kata through parliament kata through just developing other policies, duoko subsidies maneni tieka to kata making sure that pesa ma Kenya nigo sani bedo channeled to the right places. Nikech seche moko bedo ni onge wasechopo point makoro kwanya kata chako kwayo pesa nikech debt ma wan go as a nation ta be pod nitie malo, wan gi gope makata kwa wakua mondo walos subsidies ka tek. Maga gik monego bedni jotelo sani ng'iyo. If you are in the official opposition, ang'o monego bedni timo? Monego bedni ng'iyo ni pesa sani koro eru wach kura noserumo kata kuwacho no yaw sava, onge gima sava nyalo loko sani, ji nosedhi modhi nyaka Supreme Court, wach no noserumo. Kata koro wacho no yaw sava, idwa yawe kanye tang'o modhi loko sani. There's nothing you can reverse. And mani koro make sure that the government is on its toes. But while seche miketo serikal on its toes no mondo deliver ne ja common mwananchi cha, so duoko subsidies mane koro gol ka. Equality maji dwaro neno ni tribal representation is there. Gik magi gik monego bedni opposition shughulika go. Temo nego bedni serikal mora be yao wange wacho ni watine jopiny ne wasedonjo wae weche mar ni idwa gori gi kila ng'ato ni ng'ato andamana koni. Kidwa timo maandamano, let it be on things that can actually be solved by maandamano. Erokamano nya Brenda. Wach mogi kwaloro ana mangiso jo Kenya ni geno to pod wanigo, kik ng'ato chunye tho ni seche moko koro kama kaka ngima dhi bedo. It is a good thing ni jogi oseyie ni gidwa wuoyo. Well, let us give it a chance. Giwuo gilos weche maginyaloso. Tibed kaka japiny, bed kaka ja Kenya, bed ni ng'eyo ni ang'o minya contribute go. Koluong ni idwaro public participation, contribute. Nikech koki contribute to jogi dhindiko gik magindiko. Erokamano Brenda. Noka Collins Omondi wacho kanyo ni omora nyagi twa Kenya korom ga jwang' mano kanyo en okil Brenda Ngalo kabendo nyiso wa mago motendre kod
yie lalruok manwaneno odiochieng'no manyoro ka bende koro wacho ni geno nitie mak mana ne ka jotelo monjo be ni keto sirikal tesre bende pro dhi mbele gineno ni dwach japiny oket mbele kata kamano pod omiyo wageno kendo koro ing'eyo gino mabende dhi timore bang' lalruok ma kamano. Erokamano kuom kete mana ka chenro mar Rameny Piny nyaka chieng' machielo oriti masani warom kanyo saa 3 ka bende ang' wakelno weche manyien gi George Bati. Oriti masani.